Ng'anyo mag Azimio Sabasaba e kaunti ma Kisumu nochungo kendo rocho weche wuoth kachiel kod ohala mapile kaluwore gi oganda ne ni kod luoro mar lalo mwandugi kaka ne oneno e ng'anyo mokalo kama thoth dukni ne omonji. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. E kaunti ma Kisumu, ng'anyo no dhi nyime kaka noluong kod Azimio. Ma omiyo weche ohala kod wuoth ne ok odhi nyime. Thoth dukni mag ohala matindo kod madongo ne olor. Bengi kod thoth ute thieth bende chenro magi ne orochore. Apaya ler makata nyamburko achiel madine karingo onge. Kar chung' nyamburko maduong' mayudore chuny boma ma Kisumu bende ler pap. Jowuoth mochopo dok kochwanyore siwaya ni mar wuodhgi ong'ikore gi ekore. Ng'anyo makamano bende oweyo ka pise mag piny owacho ma Kisumu bende dhorangajgi olor. Obila kawuono ne ol matamre gi nono mar keto ageng'a kendo jiwo arita makare e chuny boma ma Kisumu. Geche obila makweyo pi malungo wang' bende ne siko luorore e chuny boma no manyiso ikruok obila mar keyo oganda mane nyalo rocho kwe kata ketho mwandu jopiny. Kata obedo ni arita ne tek tweta kawuono, mopogore gi odiechienge ng'anyo mosekalo, jong'anyo pod ne oyudo thuolo mar moko mach e apaya. Jobodaboda ma bende ne temo tiyo, ohala okethore negi ni mar jowuoth magiting' onge. To jopiny ma Kisumu wacho ang'o e wi ng'anyo mar Sabasaba kawuono? Kawuono tich manitie kaendi ok ber. Kech maandamano ni omiyo ji duto te wadong' kaendi nyaka ne wabi gokinyi pok wating'o kata ng'at achiel. Sani dan gi gimoro 700 moro fuku dasedhi achiemo mokwongo koka moko be mar lanje dasetero. Koro ing'eni kaka kawuono nyaka ji chal ni dhi rie od chakich. Pek mar ngima koro miyo jopiny chunygi ool kendo gikwayo twak moloyo ng'anyo. Piny otwe leso, piny oridore ng'inyo piny. Sani endi awe nyithinde ot rita gidwa ni gichiem maging'eni babo dhi e tich. To koro kanya dok nono gi lweta to nyalo bedo matek. Koro miyo an akwa giwinjre mondo giti. Already piny tek saidi maka gichaki kelo ng'anyo kama to wawinjo matek, especially Jua Kali machal kodwa kama. Wan wayudo to wachamo e lwetwa onge kuma wakane nikech pesa thin. Koro wagombo ni ng'anyo ni gimanya ne alternative maka ginyalo yudo to ng'anyo to koro gichungi. Already economy ma especially Kisumu ka osedhi piny. Wakwayo Raila Amolo Odinga omanye alternative kata konyalo bet piny to bet piny gi jogo mondo owe jopiny kwe. Wainyore kendo wainyore totally. Ewi mago duto, ng'anyo makawuono oweyo ka jafwambo achiel ma Kisumu omonji kendo ma picha mare mar tich kaachiel kod simbe mar ong'we yamo e alwora ma Kachok. Ma koro kelo kwan jofwambo mosemonji kinde ng'anyo bedo 2 e kaunti ma Kisumu nyaka ne ng'anyo ma higani chakre. Ka e kaunti ma Siaya bende jafwambo moro matiyo ne od fwambo mar Standard Media Group bende omonji kendo we kod inyruok mokalo e seche mane ng'anyogo dhi nyime e kaunti no. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Ng'anyo mag Azimio nomiyo johala e boma ma Siaya kod Bondo oloro tijegi kuom thuolo malach odiechieng' ma kawuono. Johera mag Azimio